kalure kod nonro musetimo. Ing'eni wechegi gin gik maliekore. Kendo samoro yudo ni ati ng'ato wuoya nikech embe nowinjo kamoro, but samoro nowinjo kokalo. Koro we aler ne jopiny. Ng'ama dhodho onego bed ni chamo kit chiemo karibu 6 ga 8, kit chiemo between 6 to 8. But kendo onego bed ni obet gi 2 extra meals. Mano nyiso ni ati kaber ahinya to onego bed ni ochamo kit chiemo karibu 10 odiochieng'. Kech mano endo biro miyo obed gi chak maber kendo chak moromo ma nyathi biro bet go. To oyo ok en ni ati nitiere kit chiemo onego bed ni ji yiero wach mar sama miyo dhodho. But nitiere gik ma wawacho ni ati ng'ama dhodho onego bed ni weyo, gik moko kaka madho ndawa, gik moko kaka madho kong'o, gik moko kaka tiyo gi drugs, weche mag yedhe mamero ji, magi gik monego bed ni ng'ato weyo nikech ginyalo yudore e chak. Nitie kata mana samoro ma be kata kopo ni idhi thiedhi, be nitie kaka koro inyisi ni okay fine, koro sani koro wadwa thiedhi, lakini koro kidhodho to onego bed ni timo kama nikech samoro yien gendo yudore e weche mag chak. Lakini kodok korka chiemo, to ok en adiera ni ati nitiere chiemo ma ka ng'ato ochamo e kit chiemo 10 gi ni koro biro miyo nyathi iye moro. Nikech chiemo kichame, ok ni idhi tiyo kode kaka ichame. Chiemo no irego, to in iyudo mana nutrients kendo iyudo mana skari mitiyo godo e dendi. Kato be king'iyo science mar kaka chak iloso, chak ok nitiere hormones ma konyo e weche loso chak. Kendo chak no kaka Nyasaye nochweyo, en chak nyathi obedo protected. En hono maduong' ma nitie kaka chagno endo obedo protected. Makata samoro yudo ka miyo kochiemo maber lakini chak to pod bero. Be koporo ni chiemo, nitiere kaka chiemo go endo be konyi mana e weche mag loso chak. Ok okonyi ni ati ok ni ati nyalo bed ni ati chak kethore. Ang'eni samoro ng'ato wacho ni kochamo oganda kitedo maber oganda, okay, obro kuodo yi, lakini ok ni ati odhi kuodo i nyathi. Koro kichamo chiemo, nitiere chiemo magero del, mago chiemo ma ng'ato nyaka cham, chiemo ma miyo ng'ato energy onego bed ni ng'ato chamo, pi onego bed ni modho maber. Koro gina kit chiemo ma bang' na wach mana bang'e, gik monego bed ni chamo gokinyi, gik monego bed ni chamo saa 4. Koro chiemo, koro wach ni ati chiemo monego bed ni chamo, king'iyo chiemo mag proteins, onego bed ni chamo oganda en chiemo manyasi kabisa monego bed ni ng'ato chamo. Gik moko kaka rech, gik moko kaka omena mochiel kata omena moted, gik moko kaka ring'o, any organ meats, mago endo gik moko mabeyo monego bed ni ng'ato chamo. Kothe gi onego bed ni ng'ato chamo maber. Kigie chiemo kaka carbohydrates, mchele, kuon, rabuon, waru, muogo. Kidie chiemo kaka mag vitamins gi olembe gi gik moko kaka nuts, be onego njuke, kit njuke ma onego bed ni be miyo chamo mang'eny. Gik moko kaka alote, asewacho alote mag traditional gi ber kabisa. Ng'eny ji wacho ni gidwa chamo skuma mang'eny, lakini onego bed ni wadoke weche mag boge, ne mrenda, mago gik mabeyo ne miyo. Pi onego bed ni modho be pi mang'eny sama idhodho, nikech ng'eny ne fluids emilus, koro onego bed ni imodho be pi mang'eny ahinya. Chiemo be kitedo onego bed ni itede gi mo, nikech mono bende en kit chiemo onego bed ni ng'ama miyo chamo. Gik moko kaka budho gini onego bed ni be ng'ama miyo chamo mang'eny. Nyuka ber, nikech magi ma koro iwacho ni koro magi koro extra meals monego bed ni koro ng'ama miyo chamo. Gik moko kaka soup mar choke be ber, nikech okonyi e weche mag iron, okonyi e weche mag chumbi monego bed ni be ibet godo e kind sama idhodho ni. Magi moko kuom chiemo makare mag joma mino onego bed ni chamo. Kata obedo ni nyaka sani ang'e ni kuom thuolo ma dakika matin mabiro wabo bedo ka wachope giko mar twak